Translation and Literacy obago ng'weche kaunti mag Nairobi, Nakuru gi Uasin Gishu mar choko omenda mabiro konyo siro chenro mopogore mag loko muma nyaka e dho od mama. Kaluwore gi jata tije ka riwruokno Reverend Peter Munguti, gigeto machiwo puonj n'oganda mag dhoudi ma pod onge kod muma mondiki gi dhogi, ka jafwambo marwa Ifi Nyakidi oseluoro wachno kendo koro kelonwa lipodno e yo machalo kama. Ne en ng'wech ma choko omenda motisi kaka Run for the Bibleless manobagi kod riwruok ma Bible Translation and Literacy e boma ma Lang'ata, buore Nairobi. Ng'wejno noriwo oganda jo-Kenya mag din mopogore opogore, jopuonjre mowuok e skunde mopogore opogore kod jogo bende matiyo e sectors mopogore opogore pacho ka. Kaluwore gi jata tije mar riwruogno Reverend Peter Munguti, gino maduong' ma gigeto timo en chiwo puonj ne oganda jo-Kenya ni nitie oganda mag dhoudi mamoko maonge kod muma mondik gi dho mama, chal ma bende osekelo pek ne oganda go. We still have communities in this country and around us whose language is not yet in a written form. They do not have any single text in their language. They need the scriptures in the language that speaks to their hearts. When we present the scriptures in the language that goes to the heart of the readers, in those smaller language groups, they can read for themselves and encounter God as He has revealed Himself in the scriptures. So they don't have to depend on somebody else's translation or what they hear being said around. They can read the scriptures for themselves. Nyasino mabende nobagie kaunti ma Nakuru kod boma ma Eldoret, kaunti ma Uasin Gishu, geto solomenda masiro chenro mopogore opogore, ahinya to mar loko muma kowuok e dhok achiel nyaka e dho mama. Why are we raising funds? It's because Bible translation, language development, literacy, it takes a lot of financial resources just to develop a language into a written form, beginning with developing an orthography of a language and using that to develop literacy materials and then Bible translation. And for us who come from major communities, that story is not foreign to us because there are those who came to us. They developed our languages. Ng'wejno bende igeno ni chiwo thuolo ne jopuonjre mar somo paro gi jowetegi e wi weche mopogore opogore manyalo konyo kendo bero dongruok margi. The people like the ones that you see today, an opportunity to participate in the world of missions. These children need to grow knowing that they can be able to impact someone else. For those of us who are so privileged to have all the resources that we need here in Nairobi and in Nakuru and Eldoret, we want to be able to be a blessing to others in this country. And when children like these ones grow up knowing that they can impact the life of another person, they are going to be different people. We make sure that communities like the Chonyi, the Upper Pokomo, the Digo, Duruma, the Samburus, they get the word of God and God speaks to them in their heart. And as a result of that, transformation takes place. Kochopo sani, riwruok mar Bible Translation and Literacy oseloko mumbe abiriyo moriwo muma machon mong'ere kaka Old Testament kod muma manyien ma New Testament, kaachiel kod mumbe 11 mag New Testament. Ifi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Lipodno mar Ifi Nyakidi ema tero yweyo mokwongo e chenro mar Migago wadu